Nyamrerwa e kaunti ma Kisumu koro kwayo od bura mondo ne ni chik mang'iyo arita okal makare ka giwacho ni gie sani giyudo pek e chwalo tijegi kaka dwarore. Magi ne giwacho romo mar Chesoa ma en romo mokwongo ma kamano manokelo kanyakla riwruoge mochung' ne weche mag thieth ahinya to jogo machiwo thieth e kor gwenge. Jafwambo marwa Bill Gates Odwar nigi ler mathoth. Jochiw thieth mawuok e kaunti ma Kisumu dwaro mondo ket chenro mar neno ni ngima e gwenge obed makare mondo gibed kod mijingo mar chwalo tijegi makare ne jopiny. Gimomiyo wan kae wadwa ng'iyo ni to nyaka program mar nyamrerwa manochakore e higa mar 2006 nyaka sani wasechopo kanye. Koro ka waseneno kuma wasechope bro miyo wadhi bedo gi mapangilio kata chenro makende mar pango tije nyamrerwa gi maber moloyo kapok ochopo higa mar 2030. It is now in the Senate, the Community Health Promoters Bill. We submitted our memorandum, and I would like to urge the senators to really rally their support to this bill and pass it so that we can have a legislature in place. Because right now we don't have a legislature in place, and because of that, we are still undermined and we cannot really agitate for our right. Achiel kuom yore magidwaro losi en yor chudo margi ka giwacho ni wuotho dhot ka dhot ok en gima yot timo. Community health promoters ama wanaafya kijijini hawalipwagwi mshahara, na hiyo inatupatia challenges kwa sababu maisha ya siku hizi lazima ukuwe na pesa ndio uweze kufanya kazi. Ile kitu wanapewa na serikali ni stipend. Ningetaka waweze kuongeza hiyo stipend ambayo CHPs wanapata, ama pia watutafutie mashirika mbalimbali pia iweze kuboost ile kitu ambayo ile stipend ambayo wanapatia community health promoters ndio kazi ya kijiji ikuwe rahisi. The bad thing is that not all counties have embraced this, because once it was launched by the president that all community health promoters should receive monthly stipend, we see some government are undermining the efforts that the government are trying to put in place. And another thing that we've been able to encounter along the service delivery line is that we are not really receiving it regularly. Gimedo ni jopiny owinjo bed ni bende yudo chenro makare mag thieth ma ichwalo negi. The idea here is that the first conference where we bring them together to air their issues, their areas of concerns, the successes, learning from each other, because they're coming from across 47 counties, and this is very, very important to the work they do. It's more a motivator, but the learning that they're going to have will have a bigger impact or greater impact in what they do on a daily basis when they go back home. We are planning this to be an annual event. That's why this is the first annual scientific. So in future, as a coalition, we'll be working together with the coordinators to see how best to ensure that the next one and the next one happen, so that we can have sustainable interventions at the community level. Magino yangi romo manokelo kanyakla nyamreche kod jokanyo mamoko e sekta mar thieth e romo margi e boma ma Kisumu. Bill Gates Odwar, Ramogi TV, Kisumu.